Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano kod okinyi ma kawuono kuom ng'uono kod nyalo kod teko manade momiya mondo achak ayudre nyadichiel kendo e Lolwe TV ka. En ng'uono kod hera makende ma Ruoth miya mondo akelni wachne jatich Nyasaye, nyathi Nyasaye kuom ng'uono ne. Chunya ogoyo erokamano ahinya mawuoyo kodu an jatich Nyasaye Leonard Omondi. Leonard Omondi en pastor mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi e piny mar Dandora Phase 4 itok Karea Supermarket. Ruoth oora mondo abed kaka tung' mar odiechieng' ma kawuono mondo akel wach manadi mane oketo e chunya mondo waromie kodi janeno kendo jawinjo mara. Chunya go erokamano ni janeno kendo jawinjo mara kuom kinde mang'eny usebedo ka ugona sim kendo usebedo ka walalre kodu kuom wach Nyasaye kendo wasebedo ka wapuonjre kuom wach Nyasaye manade ma Nyasaye oseora mondo awuoye kodi. Asebedo ka nwang'o simbe mang'eny kuom jogo magona sim kaluwore kod wach manade ma Nyasaye oseora mondo awuoye kodi. Kata in janeno kod jawinjo mara, nadwa ni mondo ibed thuolo, mondo ikaw thuolo mari makende mondo waromie wach Nyasaye. To ka watieko, tibiro kawo sim mondo igone sim mondo wawuo kodi wach manade midwa mondo walalre kodi mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Kok kamano yie mondo wasom kodi Muma ma Ruoth oora mondo wawuoye. Muma en teko Nyasaye, Muma en much Nyasaye, Muma en wach en e geno marwa. Nyaka wachak kode. Yie mondo wasom Muma Johana achiel kare 46 wacho kama. Johana achiel 46 wacho kama. To Nathaniel nopenjo ni, bende gimoro maber duog Nazareth adier? Filipo nodwoke ni, bi mondo ine. Nyasaye wagoni erokamano wapaki wadendi wamiyo nyingi duong' kendo gokinyi ma kawuono ka nwang'ore e Lolwe TV ka to Nyasaye nyingi nwang'o duong' chunya opaki chunya odendi kendo Nyasaye atimra nono mondo in ema ikaw teko kod loch e iya en adiera makende Nyasaye mantie ma ok lokre ma ok lo ni wach ma an go an awuon to onge wach mang'eyo bende onge rieko ma an go bende onge to akwayi Nyasaye ni bed mayie mondo ikaw abed tung' mari kitiyo koda mondo nyingi onwang' duong'. Jehova chak koda kendo itiyo koda ka nyingi nwang'o duong' e weche te e hapi e nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara chuny ogon Nyasaye erokamano ahinya odiechieng' ma kawuono manwang'e thuolo mondo waromie kodi e Lolwe TV ka kuom ng'wono kod hera mar Nyasaye. Chunya mor kod Nyasaye no nikech Nyasaye no osebedo jaadiera, Nyasaye no osebedo jang'wono kendo Nyasaye no osebedo jahera. Nyasaye ora mondo awuo kod jal moro mawinjo ka en okwede kama entie. Nyasaye ora mondo awuo gi jal moro mawinjo kokwede en ok orwake. Obed familia owinjo ka en to kwede. Obed e ohala oneno ka jogo ma gitimogo ohala okwede. Obed nyathi oneno ka jonyuol okwede. Obed ng'ama ng'ama nadi ok orwake obedo rejected mano e ng'ama nyasaye ora mondo awuo kod odiochieng' ma kawuono ng'ano ma kama entie obed jatich nyasaye owinjo kok orwake mondo oti tich nyasaye kanyo ji ok oyie mano e ng'ama nyasaye ora mondo awuo kod odiochieng' ma kawuono obed ng'ama chalna obed ng'ama en dichuo tiwinjo ka jok mitelo ni ok orwaki mano e ng'ama nyasaye ora mondo awuo kod odiochieng' ma kawuono ni en e Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye ora mondo awach ni jawinjo kendo janeno mara mawinjo ka en to kwede ni Nyasaye wachona nanyisi niya ni kapok otiyo kodi en ema oikore mondo oti kodi, en moikore mondo oting'i malo, en moikore mondo omak lweti. To ng'ato ang'ata ma Nyasaye dwa tiyogo nyaka kwong kwedga, nikech ka ok okwedi to ok bedne gik maber mag gimomiyo ikwedi en tie gik mabeyo mag Nyasaye manie ngimani. Koro akwede nobiro nikech Nyasaye oikre mondo ne Nyasaye kuomi. Kapok Nyasaye onyiso tekone kuomi, kapok Nyasaye omako lweti, kapok Nyasaye onyiso ng'wono moketo kuomi, to mokwongo nyaka kwedi. Koro mae momiyo kawuononi ineno kikwedi e familia, ineno kikwedi e gweng' ma intie, jogweng'u ok neni ka ng'ama ok owinjore, jogweng'u neni ka gima iwachono en gima onge, jogweng'u neni ka gima iwachono en gima ok en adiera, jofamilia uneni ka ok owinjore e telnigi, jo anyuola, jo oganda moluori neni ka ok in ng'ama owinjore. Nikech ang'o? Nyasaye oseyieri, Nyasaye osewiri, Nyasaye oikre mondo omak lweti. E Muma mwang'eyo kendo mwawuoye, ng'ato ang'ata kochakre e chakruok nyaka giko mar e fweny mar Muma, Muma wuoyo ni ng'ato ang'ata mane Nyasaye dwa tiyogo, ng'ato ang'ata ma Nyasaye ne dwa mondo omak lwete, ng'ato ang'ata ma koth Nyasaye ne en kuome, ma Nyasaye dwa mondo obed jatichne, obed ni in e ohala, obed ni in e tich Nyasaye, obed ni in e ng'wono mane Nyasaye oketo kuomi, ng'ato ang'ata ma Nyasaye pod dwa tiyogo. ochopogo ne kwongo kal akwede kendo kokalo akwede kanyo koloyo yaka odhi okang' machielo yaka Nyasaye dhi kode e oreya moro machielo. Nyasaye ora kuma mondo awuo kod jal moro maneno ka jomotiyogo tich Nyasaye okwede. Nyasaye ora mondo awuo kod jal moro maneno kaka monyuole okwede. Nyasaye ora mondo awuo kod jal moro maneno ka jagweng' mowuokie gweng'no ok oikre mondo orwak wach ma nadi ma Nyasaye oketo kuome. Sama Nyasaye oketi mondo iriw oganda, to nyaka gima ikwongo romogo en akwede. Akwede no ok onyiso ni Nyasaye onge kodi. Akwede en ratiro makende ni Nyasaye jakori. Koro mano e wach manadi ma Ruoth oora kawuono mondo awuoye kod jal moro ni Nyasaye en Nyasaye makwanyo jogo mokwedi. Nyasaye en Nyasaye mating'o malo joma okwedi. Obiro mondo okwanyie ng'at moro mokwedi e gwengi. Obiro mondo okwanyie ng'at moro mokwedi e ohala. Obiro mondo okwanyie ng'at moro mokwedi e tich Nyasaye. Obiro mondo okwanyie ng'at moro moneno ka en to okwede. Ng'ano ema Nyasaye ora mondo awuo kodo. Ng'ama ok orwaki. Ng'ama gima otemo timo to okwongo romo kod joma pinge, ng'ama oyie ni gima otimono en adiera onge. Mano e jal ma Nyasaye ora kawuono mondo awuo kodo. Ma e wach manadi ma adwaro mondo awuoye kod jatich Nyasaye. Ma e wach manadi ma adwaro mondo awuoye kod mama. Nyalo neno kama intie neno ka gweng' okwedi. Nyalo bedo kama intie neno ka ji okwedi, chuori okwedi. Yo, Nitie gimomiyo okwedi en nikech nitie gima ber man kuomi ka eka nyathi Nyasaye. Ng'ama okwed Nyasaye ora mondo anyisi ni ok okwedi. E dhano ema okwedi. Ji mang'eny wachoga ni sauti mar ni gima dhano jo ni sauti mar dhano ne sauti mar Nyasaye. Abiro mondo akweri ni sauti mar dhano seche moko ok en mar Nyasaye. Ng'ama Nyasaye ni kodo kod, kod chenro maber mano e ng'ama jachien bende mon go kendo jachien ok gomb kata matin mondo inwang' kaka iting'o wiyi malo. E kinde ma Joseph ma Joseph ne, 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 nochako nyise lek mare ne ne owetene wegi wegi monyuolego nokwede kendo owetenego duto ema notamore ni David ni Joseph ok bed ruodhgi nopimo lek mane en kodo Joseph ka nokelo lekne to lek mane en kodo nokelo ne lweny nokelo ne akwede nokelo ne dhano jonyu oganda ne mon kode nomiyo ne giuse nikech ang'o ne gikwede nomiyo ne gite ne giling'e e bur nikech ang'o ok ne gidware nomiyo gogole e bur kanyo ma giuse ne giparo ka en e bur kanyo pod onyalo dhi maber ma gikwede ma giuse bang' use ne odhi kod odhi e piny ma Misri Joseph ne pod oketi e jela to nikech ang'o ne nitie gima ber kuome mano ok nochu notamo gima ne Nyasaye oketo kuome mondo ochop kare e kinde mane ochopo mondo koro Joseph obedie ruoth mar jo-Israel nobedo ruoth wa wachni nobedo ruoth ma dalau bedo ruoth ma, ma, ma ruoth e ohala bedo ruoth kamoro amora ma Nyasaye dwa ni ibedie ok bi tamore nikech ang'o jomokwedi Koro boro, boro chuno mondo itim yiero jawinjo kendo janeno mara mondo ing'e ni Nyasaye mantie, Nyasaye ma ok lokre, en Nyasaye ma biro tiyo kodi kata kodoko nokwedi. E kinde ma Daudi ne bedo ruoth, Muma mwasomo wacho ni mwasomo Daudi kapok obedo ruoth to wetene nokwede. Koro ok in ema okwongo kwedi, ok in ema oweteni okwongo tamrei, ok in ema jogweng'u okwongo tamrei, ok in ema kwongo tamri ohala, ok in ema jot jot Nyasaye okwongo tamrei, ok in ema oganda moro okwongo tamrei. Daudi kapok obedo ruoth i piny mar Israel, to owetene wegi okwede mopenje ni in kanye. Kama wacho ni kane Samuel odhi mondo owire kaka ruoth, tiyo kata wuon-gi ok ne nyal yie ni Daudi onego obed ruodhgi nikech ne otin. Gima ber ma nineno kuome ne onge, mak mana ni Nyasaye to ne en jakore, mak mana ni Nyasaye to ne jakore. Ka Esta madhako pok obedo chi ruoth, to Esta ne en nyathi kich. Gima ber mane neno kuome ne onge. Joma ji mang'eny kinene Esta ka ng'ama nyalo kelo konyruok, to ka nochopo giko Esta ne obedo chi ruoth. Wawuo kodi jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye oora kawuono ni mondo anyis jogo mikwedo ni ok en kamano. Yesu Kristo mwaluwo kawuono, Yesu Kristo ma jawarwa momiyo an keto momiyo ikawo thuolo mondo iwinj wach Nyasaye, Yesu Kristo ma Ruoth. Kane pok obedo Ruoth, to Muma mwasomo kawuono kodi wacho malong'o niya, ni to Nathaniel nopenjo ni E Nazareth nopenjo ni, bende gimoro maber duog Nazareth ka adier? Be gima ber? Wa wachi ni jawinjo kendo janeno mara. En ni ji koneni to neno ka gima ber maduogo kuomi onge. Jo oganda koneni to ok ne gima ber. Gima gineno kod gima Nyasaye neno opogore. Gima oganda ni neno kuomi opogore. Gima nyuondi neno kuomi opogore. Gima jodalau neno kuomi opogore. Gima jogweng'u neno kuomi opogore kod gima Nyasaye oketo. To abiro mondo awach ni in mineno kama okwedi, in ma familia neno kama okwedi, in ma jo ohala wagu neno kama okwedi, ni gima ber ma gineno kuma Nyasaye neno kuomi kod gima gineno opogore. Ne gipenjo, Nathaniel openjo ni yaye, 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 e Jerusalem ka e, e, bende gima ber duogie Nazareth ka, be gima ber duogie e Nazareth ka, be gima ber duogie. To mawacho ni Filipo nodwoke ni bi mondo ine gweng'. Mano e wach manade ma Ruoth oora kawuono mondo awuo kod jal moro ma en oneno kama okwede, en oneno kama gima ber man kuome onge, en oneno kama weche ma ji wachogo gin agina adier. Osiepna, gima jogo wachono, in kod thuolo achiel makende mar yie mondo gino obed adiera kata tamri mondo gino kik bed adiera. En gi thuolo mar yawonigi kata mar loronigi. In gi thuolo mar we gino otimore. Ji mang'eny osedok piny nikech weche ma ji osewacho. Adiera weche ma ji wachogo nego chuny. Adiera weche ma ji wachogo duoko ji piny. Adiera weche ma ji wachogo miyo ng'ato ng'ato bedo mana ng'ama koro kuyo ma ok nyal yie nitie gima ber man kuome. To abiro mondo awuo kod Nyasaye ora. Nawach ni joge maneno kokwedgi. Ang'is nyithinde maneno ko gin to gin to wegi kando. Ang'is nyithindgi maneno kokwedgi ni Nyasaye dwa kwanyo jogo mokwedi. To ibiro kwanyi nade? Ibiro kwanyi kifwenyo mitamori itamori wanyisi na ng'ato ang'ata madwa wuoyo kuomi marach in kod thuolo mar tamri wach moro amora mowacho onge thuolo mar weyo ne ng'ato madwa wuoyo kuomi marach mondo owuo in kod thuolo omiwa teko mar tamruok wach manade ma ng'ato dwa wacho kuomwa omiwa teko kod nyalo mar tamruok wach manade ma ng'ato dwa wacho kuomwa marach osiepna kiyie ma ng'ato wacho weche moko mag kwedi ma wechego iwenu thuolo modonjo e chunyi wechego iwenu thuolo modonjo e pachi wechego iwenu thuolo modonjo e rieki mi yien gima jogo nowacho na adier to mano e kaka timore jachien biro mondo okwal oketh to ayo neg to yesu wacho na ante asebiro mondo amiu ngima kendo ngima moromo chuth wach manadi ma ruoth orago e studio kaka wuono en ni mondo anyis joge maneno kikwedogi no ok en kamano e higani nyasaye oikore mondo oting'u malo e higani nyasaye oikre mondo oting'i malo in ng'ama ineno kikwedo in ng'ama ineno kidwoke piny in ng'ama ineno kitami ratiche in ng'ama neno ka jogweng' oa malo mondo oduoki e lowo kik ichik ithi mondo iwinj gima giwacho anyisi ni nitie tamruok e wach moro amora ma jasigu osea malo mondo olandi e ngimani mondo oketi e ngimani wachno kiwe modonjo e chunyi to wachno onegi wek we thuolo kata dakika achiel wek we thuolo kata dakika achiel ma mondo winjgo wach manade ma ng'ato dwa wacho maduoki piny wach mar achaya wach mar ajara weche malich weche manade bedo kaka nonyuoli mano ok shidani wach maduong' nosenyuoli jawinjo kendo janeno bedo no ok inyal mano ok shidani nitie nyasaye ma janyalo en ema oseting'o ji te malo ma jok minenogo koro nyasaye noora mondo anyisi ni kata in onyalo ting'i malo kata in onyalo mako lweti in jal mineno kikwede nyasaye onyisa mondo anyisi ni kata in onyalo mako lweti nyasaye onyisa mondo anyisi ni kik iyie mondo odhiri tidhi adhiya nyasaye onyisa ni kidhiri tamri tamri mana kuom nying yesu nyasaye oora ni mondo anyis jal moro mikwero nok inyal ni kuom nying yesu inyalo nyasaye oora mondo awuo kod jal moro maneno kikwede oneno kidhire oneno kitame ratiche ni mondo anyise ni nyasaye jakore nyasaye no dwa mako lwete jalno ok oyie kuom nyasaye jal maneno kikwede jal maneno kitame ratiche jal maneno ka en koro inyise ni ok inyal ikwere ni ma ok ratichi jalno ema nyasaye oora mondo awuogo kawuono ibed ni in dhako in e dala ma intieno tineno kikwedi kendo weche miwacho kanyo recho wechego miwacho kata kuom chuori recho nyasaye ori e dalano dhako mondo ikel bed konyruok kik iyie mondo kwedu moko kik iyie mondo wachno odonji e chunyi kik iyie mondo wachno odonji e pachi ni wach ma jogo wacho ni adiera ni chuori kinyal chuori nonyalo wanyisi dichuo kik iyie weche mag oganda ni wacho kuomi donji e chunyi ji mang'eny osewe weche maricho modonjo e chunygi chuny dhano en rangach ma kinyalo yaw to inyalo lor chuny dhano en rangach minyalo yaw to bende inyalo lor chuny dhano en rangach makende ma dhano nyalo yawo to dhano nyalo loro emomiyo kiyawo chunyi ni weche maricho to wechego biro tieki to kitamori wechego itamori nokodonji e chunyi ikwer nonge wach mar asira midbiro we mondo odonji e chunyi itamri ni mirima ok en mari itamri ni weche dhano ok ibi weni thuolo be ithi ok en miwacho e weche moko wakweri mama ni ng'ato onge kod rangach mikale kidhi e polo ok idak e dhog ng'ama wuoyo gano ok ichiem nikech teko ng'ano ok idag nikech ng'ama wuoyo ga marach tamori Yesu wacho wach moro e kitabu mar Fweny kar 3:20. Yesu wacho kama, winji, achung' e dhoot kendo aduong'o. Ka ng'ato owinjo dwonda mi oyawona dhoot, to anadonj ire kendo anachiem kode, to en bende nochiem koda. Nyiso ni kara inyalo yaw ne ng'ato mondo owuo kodi kata inyalo tamri ni in to onge wach madonjo kuomi. Abiro mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Ruoth oora kaka tung'o mare. Nawach ni in ng'ama ikwedo. Nanyisi in ng'at ma ji oano malo mondo oduoki e lowo. Ni Nyasaye ni kodi. Kik iyie in kod chuny manyalo amua yawonu wechego mondo odonj to bende inyalo amua tamri ni wach madonjo e chunyi to onge. Mano e wach ma Ruoth ora kawuono mondo awuoye kodi jawinjo kendo janeno mara. Ka ng'ato yie nokwede, ka ng'ato yie chuny mar akwede modonjo e chunye, to chunyno biro tieki, chunyno biro negi, ka chunyno biro kelo mirima kuomi, biro kelo tuoche mang'eny nikech ang'o? Kawuono dhano mang'eny kod tuoche mag sukari, tuoche mag pressure nikech ang'o? Weche mag yie modonjo e chunygi. In kod dhoot minyalo lor. Yesu wacho malong'o, nachung' e dhoot kendo aduong'o. Kaka jachien nodwong'o miyawone, e kaka inyalo yawoni Yesu mondo ogole oko. Kaka iyawone no nikech ang'o? Wach marach ng'ato yawone donjo e chunye, to wach maber be ng'ato yawone donjo. Kaka niyawone jasigu modonjo, Yesu chung' e dhoot dwa ni mondo iyawne, mondo oked kod ng'ama rach, oked kod ng'ama oa malo, mondo oket weche maricho e chunyi. Yie mondo iyawni Yesu kawuono. Yesu ora kawuono mondo awuo gi joge mikwedo, mondo anyis joge mikwedo ni jaye kapok oting'o ga lweti to nyaka kwedi, kapok oting'o lweti wach Nyasaye biro na chopo kare. Kiyie kod chunyi ma iye no onge wach moro amora ma dhano biro wachoni mibiro we madonji e chunyi. Wang'isi osiepna ni chuny dhano en rangach, chuny dhano ema rwako gik mabeyo to en morwako weche maricho. Chieng' moro ka Naomi owuok dok Bethlehem Juda, to kochopo Bethlehem Juda to Bethlehem Juda norwake. Nyiso ni ka nodonjo kanyo nong'e, norwake nikech nong'e, noting'o weche ne en gi chuny malit. To Bethlehem Juda ka norwake noloko pache mokelo gik mabeyo donjo e ngimane nikech norwako no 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 noirwake. Wanyisi jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye ora mondo awach kodi ni kik iyie wach mar akwede donji e chunyi. Ora mondo awuonago joma ikwedo, joma neno kama koro gik moko dhinigi maber, joma neno kiwuoyo kuomgi marach, joma koro weche miwacho nigi e gweng' kata kuom nyithindgi ok morgi, joma neno nade ka weche miwuoyo e gweng' kata kuom chwogi ok morgi, mine maneno ka weche ma jogweng' wacho kuom chwogi ok morgi, dichwo maneno ka weche ma ji wacho kuome e gweng'gi ok morgi, ogweng' okwedogi, ogandagi okwedogi, jok monego migi geno emonego chunygi. Ruoth ora mondo anyisi ni jogo mikwedo Nyasaye jakorgi, gima ni mbele ema ber. Nyasaye moikre mako lweti, Nyasaye moikre ting'i malo, Nyasaye moikre chung' kodi. Ma emomiyo ineno kikwedi, en thuolo mari mondo ia malo mondo ilor rangach moro amora, kik iyie ni wach moro madwa donjo e chunyi marach. Mano e wach ma Ruoth orago mondo awach ne ogandane ni yaye nyithind Nyasaye, Nyasaye osea malo mondo omak lwetu. Nyasaye osea malo mondo ochung' kod dalani. Nyasaye osea malo mondo ochung' kod ohandi. Nyasaye osea malo mondo ochung' kod tij Nyasaye ma Nyasaye oketo kuomi. Gimitimono dhi adhiya, kik iluor. Un jogo momako nyithind kiye ma ji osewacho weche maricho kuomu e gweng', wek dok chien. Weche ma ji wachogo mano e fertilizer ma Nyasaye dwa neno kiloro rangach mondo Nyasaye odonj mondo omak lweti. Nyasaye ora mondo awuo kodi jawinjo. jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye dwa mondo oting'i malo. Nyasaye dwaro ni mondo omak lweti. Nyasaye dwaro ni mondo omak lweti. Yie yieya. Endelea lamo Nyasaye. Muma wacho ni e kinde mane iyanye Daudi, Daudi nochomo wang'e kuom Nyasaye tir. E kinde mane iyanye Joseph, Joseph ne koro ogolo wang'e kuom Nyasaye. E kinde mane iyanye Esther, Esther ne genone no mana kuom Nyasaye kende. Kata in kawuono, Ruoth onyisa ni mondo anyisi ni onge kama chielo minyalo bede kod geno, onge kama chielo minyalo nwang'e lochni, onge kama chielo joma ikwedo. En ema oreso joma ikwedo, en ema omako lwet joma ikwedo, en ema oting'o malo joma ikwedo. Ng'ato ang'ata minwang'o ka Ruoth oting'o malo, nyokwongo okwedi. Paulo mondiko barupe kendo ma jatich Nyasaye mowir makende ma jatich Nyasaye. Paulo ne en ng'ama janek. Paulo ne en ng'ama ji oluoro nikech ne ojanek, ne ojaneg ji, ne ojaneg jotich jotich Nyasaye. Paulo ma koro kawuono ni ondiko barupe mang'eny kamoro amora mane Paulo okale ne ji oluore. Ma emomiyo kinde duto iwinjo ka Paulo kochako ndiko barua to owacho ni an Paulo jaote ma Nyasaye moluong kod Nyasaye. Nikech ang'o? Ji ne pok oyie ni Paulo oluong kod Nyasaye. Ji ne pok oyie ni Paulo bende en jatich Nyasaye. Nikech ang'o? Ji ong'eyo kite machon. To Nyasaye ma jalok ji, Nyasaye man gi chenro maber kod nyithind Nyasaye, Nyasaye nok lokore. Ma e wach manade ma Ruoth ora kawuono mondo awuoyi kod jawinjo kendo janeno mara ni wek yie mondo wach moro odonji e kindi kod Nyasaye. Wek yie mondo wach moro opogi kod Nyasaye. Wek yie mondo wach moro obed e kindi kapok dhano sherekea, kapok dhano obedo mamor kodi, kapok dhano chako wacho ne en adier ni Nyasaye oluongi, kapok dhano chako wacho ne en adier ni Nyasaye jakori, nyaka gikuong gikwedi. Nyaka gikuong gikwedi. Koro kiyie ma gikwedi to mich mari olal. Kiyie ma chuny nodonjo kuomi to gima Nyasaye oketo kuomi olal. Koro Nyasaye dwaro malong'o ni amalo mondo itamri chuny moro amora mar okwed nikech en ang'o? Owacho ni en emo amalo mondo okwany joko mokwed. En emo amalo. Mano e wach ma Ruoth noora mondo awach. Ne en emo amalo mondo okwany jok mokwedi. En emo amalo mondo okwany wuoyi moro mokwedi e dalagi. En emo amalo mondo okwany mama moro ma keny nokwedo. En emo amalo mondo okony nyathi moro ma dalagi okwedo. En emo amalo mondo okony ma nyathi moro miluongo ni Kimirwa oikre mondo omak lwete. Kineno ka lweny oa malo kaka oano, chom achoma wang'i kuom Nyasaye nikech en kende emomako jomikwedo, en kende emochung' kod jomikwedo, en kende emosea malo mondo omak jomikwedo, ochung' kod jogo osea malo. Ibiro nene kiwinjo wachni, ibiro neno tekone kigo chonge piny ni wachni, ibiro neno nyalone kia malo mondo iyie ni Yesu no kende ema konyo jomikwedo. Ibiro neno tekone, ibiro neno lochne, ibiro neno adiera makende kichie adiera ni Yesu no kende ema chung' kod jomikwedo. Nitie joma osekwed mang'eny e tich Nyasaye, kata an mawuoyo ni gik mosewach kuoma gin weche madongo, gik weche mathiro ji, lakini abiro mondo anyisi ni gimomiyo kawuono dang' inwang'a kayalo wach Nyasaye natamana ni onge dhano moro amora mabiro wuoyo kuoma machik ithane dhano. Aonge kod thuolo kod ng'ama dwoka piny, to an kod thuolo kod Nyasaye moikre mondo oting'a malo. Anyalo weyo weche ma dhano wachona to anyiso Nyasaye ni wach mang'eyo ni in jaadiera e ngimana. Mano e wach mabiro mondo awachni jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye oikore mondo onwang'ie jal moro mawinjo ka yawa gweng' ma entie kata kotem machal nadi to gweng' okwede gweng' gweng' ng'ise ni ok wan ok ibi nyalo mago weche ma onge Nyasaye onyisa mondo awachni ne en to en kodi dhi adhiya nyime choma choma wang'i kuom Nyasaye bed abeda kigeno kuom Nyasaye obed ni jatich Nyasaye to iyalo injili tineno ka gikwedi akweda gikwedi Nyasachi no onge ok in ma gikwongo kwedi ne gikwedo jotich Nyasaye duto mane otelo mbeleni Nyasaye ora mondo awuo kod jok mikwedo ni Nyasaye non kodi gimomiyo gineni kawuono ka gineni no ne en pok ineno kiluor lakini kichomo Nyasaye kibedo kiendelea gi lamo Nyasaye kiendelea kod tiyo ne Nyasaye to Nyasaye jakori. Adwa mondo alam kod ng'at moro, adwa mondo awuo kod ng'at moro moikre kawuono ni Nyasaye ting'e malo. En ok obi yie chunje mag akwede. Oloro dhoot, owacho ni achung' e dhoot kendo aduong'o, manyiso ni kod chuny mar yawo kendo mar loro. Mane wach ma Ruoth orago kawuono, madwa mondo alamie kod ng'ato. Mane wach ma Ruoth orago kawuono, madwaro dhako moro ma winjo ka en to gweng' okwede, owinjo ka chwore okwede, owinjo ka nyithinde okwede. Adwaro dichwo moro ma winjo ka gweng'gi okwede, adwaro dichwo moro ma winjo ka osiepene okwede, en ema oneno kama odong', odong' nya, odong' e pap, odong' ma ng'ama domak lwete onge. Ji te olokore kode. Adwaro ng'ato ene ma Nyasaye noora, ng'ama owinjo kokwede, ng'ama gweng'gi okwedo, ma kata ng'ama dubi wuoyo kode onge. Nyasaye ora mondo awuo kodi, ne en kende ema en osiep makende. Nyasaye ora mondo anyisi dichwo mane en kende e osiepni. Nyasaye ora kuom jatich Nyasaye moro maneno ka ema okwena en to ok onyal. Injili miyalono ok en madikony ji, kata wan mwawuoyo nosekwedwa, to Nyasaye mane wayawo ni chunywa emoting'owa malo kawuono. Wawach ni dichwo wadwa, wanyis jadolo wadwa ni Nyasaye osea malo mondo omak lwet ng'ama okwed. En obiro mana kwanyo ng'ama okwedno mondo oting' malo mondo nyinge onwang' duong'. Adwa mondo alam kod ng'ato mawinjo ka en to kwede. Adwa mondo alam kod dichwo moro mawinjo ka en to kwede. Adwa mondo alam kod nyathi moro mawinjo ka en to gweng' okwede. Tweyo joanyuola nokwede, jomondo osiepe nokwede, joma nyo paro ni omak lwete okwede. Wanyisi odiechieng' ma kawuono ni Nyasaye obiro mondo omak lweti, to adwa neno kiyawo dhoot, odwa neno kaka iniano. Adwa mondo alam kodi osiepna, adwa mondo alam kodi mama. Nyasaye oora mondo alam kodi, Nyasaye oora mondo anyisi ni in osemaki, osebiro mondo omaki, okwanyi en owuon kod lwete. Mano e wach moora mondo awachni ni Nyasaye dwa nokwanyi, to gimomiyo jasik osea malo mondo onyisi akwedeno. Gimichako timono odwa neno kidhi mbele, gimichako timono odwa neno kilame, gimichako timono odwa neno kipake kendo idende. En emoduoko geno mag jok mosekwedi, en emoduoko geno mag jok ma piny ojwang'o, joma piny owacho ni ok nyal, joma piny owacho ni ofio. En emomiyogi teko kod nyalo. Adwa mondo alam kod Nyasaye no mondo oting'i malo. Gaga chongi piny kama intie, maka maka TV kama intie, kula kula wi piny kama intie, kanyiso ni bolri e lwet Nyasaye manyalo ting'i malo. In ng'ama okwed, Nyasaye ni kodi kodi paro maber. Chenro mar Nyasaye e ngimani owinjore kendo ni kare. Adwa mondo alam kodi Nyasaye kama intie no, ok an an ok en ok en Nyasaye an ema awuo, Nyasaye ema oora mondo awuo kod jok mokwedi ni Nyasaye osebiro mondo okwanygi. Nyasaye mantie ma ok lokore. Mama nogo chonge piny nikech in, dichwo nokulo wiye piny nikech in, nyathi nomondolore piny nikech in kende. In ema imako jok mikwedo. Nyasaye kwede ma gisekale osemiyogi chuny malit, osemiyogi mirima, osemiyo gibedo joma koro luor, osemiyogi kata ka giwuotho e gweng' kama gintie to gikulo mana withgi piny. Ma emomiyo Nyasaye mantie ma ok lokre ma ok lo kama gigoye chonggi pinyno, inyisa ni mondo anyisgi ni in ema ikwanyo jogo mikwedo. Ne penjo Nyasaye, ne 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 Nathaniel openjo chieng' moro ni e piny Nazareth ka be nitie gima ber ma donwang're? To Filipo nodwoke ni bi mondo ineg wang'i. Nyasaye oseluongi koro mondo joma nye kwedogi obi mondo one kod wang'gi ni kuom joma ogo chonggi piny, kuom joma okulo withgi, kuom joma ondulore piny, nikech in Nyasaye ka giwuok e chonggi, ka giwuok ka giting'o wigi malo, to giwuok kod adiera ni isemako lwetgi, isechung' kodgi, isegologi wich kod achaya. Joma nyo kwedogi, Nyasaye biro neno gi wang'gi ni gima ber nu kuomgi. Joma nyo kwedogi biro neno gi wang'gi ni nitie gima inyalo nwang' kuomgi. Mano emomiyo ne gikwedogi. Ok gibi kwedogi kendo, gibiro celebrate gi, gibiro nyiero kodgi, gibiro dhi dwaro kony kuomgi. Nyasaye ting'gi malo kimako lwetgi. Nyasaye chung' kodgi kilochonigi. We mondo one gima ber mane mane Filipo owacho ni Nathaniel obi one kod wang'e. We jogi kawuok e chonggi to joma nyo kwedo gi Nyasaye mondo celebrate gi, mondo obi owach ni Nyasaye en jaadiera, mondo obi owach ni en jaloch kendo jang'wono. Chung' kodgi kilochonigi ka nyingi nwang'o duong'. Nyasaye ma ok lokre ma ok lo, achiwora e lweti kendo an kod familia na. Par jaoda Pauline kan Dandora, Nyasaye med chung' kodwa, med lochonwa, med tayowa. Nyasaye par Bishop na Kavod mosechung' koda kinde duto. Nyasaye med chung' kode kod Dorcas ma jaode ka nyingi nwang'o duong'. Par owadwa Okal kane Kibira, par owadwa Ibacha kane piny mar Obama, par Alois e piny mar Oyugis. Nyasaye mantie ma ok lokre, par Jager e piny mar Muhoroni. Nyasaye ma ok lokre, par Richard e piny mar Bomala, par minwa Wilfrida Tieno e piny mar Ugenya Masiro Ramunde. Chung' kode Nyasaye, par owetena Nyasaye mantie, par owadwa Michael Sewe. Nyasaye par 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 Selil kod Sele mondo nyingi onwang' duong'. Par gweng'wa mar Agorono te. Par owadwa Julius Opondo. Nyasaye par owetena duto. Par owetena kod nyimegena i gweng'no te. Ka nyingi nwang'o duong'. Nyasaye par jotich Nyasaye e piny mar Dandora. Kichung' kodgi kilochonigi. Achiwo Nyasaye kata joyalo mag Lolwe TV ka duto. Nyasaye e lweti. Mak joyalo te. Migi kwe kod loch. Kimiyogi nyalo nyingi bo nwang'o weche duong'. Agoni erokamano nikech Lolwe TV ni. Par jotich duto. Nyasaye chung' kod jotelo mag Lolwe TV ni. Tijni ka nyingi nwang'o duong' e weche te e ha piny Yesu ma jawar. Chunya ogoni Nyasaye erokamano mane omiya thuolo nyadichiel kendo mondo anwang'ra e Lolwe TV ka mane iwuoyo kodu ma Nyasaye nooro mondo owuo kodu jogo mawinjo kokwedgi ni Nyasaye osebiro mondo okwanyi. An Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church, wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora. Kidwaro mondo warom kodi kata mondo akonyi e wach moro to go simu e nambana 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40 en piny screen ka kawa kawa mondo igo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka ok kamano to Nyasaye ogwedhi ka wachak waromo chieng' tich ariyo. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya wendora.